Kendo Nyakaramogi wadhi nyime gi weche manyien mag oimore. Piny owacho osingo mar jiwo arita kendo thiro monj ma jomaundu getogo nyamburko mating'o jowuoth e apaya mawuok Lodwar kochomo Kitale. Kolose limbe mare kaunti ma Laikipia, jatend arita e Hoho mar Okak Abdi Hassan okoni piny owacho ok bimbe kotole kedo kod timbe maundu mamedo kelo midhiero ne jodak makono. Kaka jafwambo marwa George Batilero, Hassan bende owacho ni piny owacho mondo mi obed gi yote kedo kod jomaundu jopiny nyaka siro kenge mage. E kinde ma lipode mag monj mitimo kod jomaundu manyayo kuo jamni medore nyandwat mar Hoho mar Okak, piny owacho bende nenore kama medo keto kenge mag thiro monjgo. Kako kang' mar rakruok kod jomaundu madino ne nyamburko mating'o jowuoth magichwe gineg kata giny jowuoth, jatend arita e gwenge mag Hoho mar Okak Abdi Hassan ogolo chik ni nyamburko matiyo kod apaya ma Kitale nyaka Lodwar ahinya e kind Kainuk nyaka Lami Nyeusi koro ibiro kowgo bila. Wale majambazi ambao wamezoea kuvizia magari katika barabara kuu kutoka Kitale kuelekea Lodwar pia tunawaweka kwa notice, na kwa kufuatia hiyo ili tuimarishe usalama katika sehemu hiyo tumeamua ya kwamba kuanzia leo magari yote ambayo yanatumia barabara hiyo yatalindwa na watakuwa na escort ya vikosi vyetu vya usalama itaweza kuwapa escort kutoka sehemu inaitwa Lami Nyeusi kuelekea Kainuk na vile vile kutoka Kainuk kurudi sehemu inaitwa Lami Nyeusi. Koloso e boma ma Doldol e kaunti ma Laikipia bang' romo kod apisa magarita okoni gisefwenyo ni jomaundu oseloko yoregi magitimo godo monj ka ogolo ni gisiem ni piny owacho biro timo duto mar neno ni maundu orumo pep. Tunajua ya kwamba majambazi hivi sasa wamebadilisha mtindo wao na wameweza kuingia katika sehemu ambazo hapo awali ilikuwa na amani na wameanza kuhangaisha wananchi. Hatuna nafasi na majambazi. Tutawasaka, tutawarokota na tutawashughulikia jinsi inavyotakikana, manake wametuletea madhara ambayo hatuwezi kugharimia kwa wakati huu. Elimbe mare motimo jumachiel bang' jomaundu nego ng'ata achiel Doldol kendo yombo kod ngamia 17 mag manen spika mar od bura mamalo Francis Ole Kaparo, Hassan owacho ni apedha mar piny owacho biro geto bungu ma Mukogodo ma jomaundu osebedo katiyo godo kaka kar pondo. Kuna msitu mkubwa ya Mukogodo ambao majambazi wanatumia kuvizia na kufanya uhalifu wao, na wakishafanya mambo haya wanajificha katika msitu huo. Tuko na mpango ya kuhakikisha ya kwamba msitu huu usitumike kuwa maficho ya hawa majambazi. Jatend arita no mabende nochwalo chiemb kony na jodak makono ojiwo jopiny mondo tim machiegni kod apisa magarita ahinya obila kod jolweny matayo apedha e moko kuom gwenge mag Hoho mar Okak mondo tiek wich bara mar arita kwe ma orochore ma jopiny osebedo godo e gwenge makono. Wananchi wote tuungane, tushirikiane ili tuweze kuangamiza janga hili ambalo kwa muda mrefu imetuhangaisha katika sehemu hii. Serikali iko na wajibu na imejitolea, na tutahakikisha kwamba ujambazi katika sehemu hii na wizi wa ng'ombe unatokomezwa na unamalizwa once and for all. Kakoro ofwenyore ni jomaundu medo loko yoregi mag timo monj, piny owacho bende osingo mar medo jiwo yore mag neno ni jopiny obedo kod arita makare kendo tieko chuth timbe njore ahinya mag kwe jamni nyandwat mar Hoho mar Okak. George Bati, Ramogi TV. Kapod wantiere gwengego oseo medore ne piny owacho ma Uganda bang'